Duol mar KURA mochung'ne gedo mar apaya maluoro chula Rusinga kata Rusinga Ring Road e kar chung' od bura ma Suba North oyango ni gedo mar apayano mamuonyo bilion 1.3 ibiro tiek e dwe mar 7 higani mondo koro jopiny ochak tiyo kode. Rusinga Ring Road en achiel kuom chenro mag dongruok ma sirikal mamalo timo e kaunti ma Homa Bay mar konyo e bero ngima jopiny e alworano. Higa mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne osidho gedo mar apaya maluoro chula Rusinga kata Rusinga Ring Road mabor mare romo kilomita 19.3 mane sirikal okete omenda maromo bilion 1.3 gi dwaro mar yawo gwenge mag Rusinga kendo kelo yot ne jolupo kaachiel kod joand rech ma osebedo gi pek kaluwore gi chal maricho mag apeyni e alworano. Gedo mar apaya ni osebedo kadhi nyime ka pisas mag KURA ka otelegi gi jata tije maduong' e duol ma Medusa Silas Kinoti mane otimo limbe mar chuo wang'i ka gedo mar apaya no dhi nyime okoni osechopo e atamalo 73 kendo gedo mar idhi tieki kochopo dwe mar 7 higani. This project started exactly 1 year ago and we are on timelines to finish it by July this year, that is July of 2025. Currently, we are at an average of 73% progress, and we feel that we will be able to complete the project within time. National government, through KURA, is investing 1.3 billion Kenya shillings in Rusinga Island to complete this project. Gwenge mag Suba ni kod wedhe mathoth mare chuo kaka dhi e chirni ma opogore kaachiel kod kuonde ma ywayo wang' jolimbe ka Medusa Kinoti wacho ni gedo mar Rusinga Ring Road ka otieki to dhi kelo yot ne jolupo kaachiel kod jopiny alwora mar chula Rusinga. If you look around here, I believe that Rusinga Island has got one of the best, one of the beautiful beaches in Kenya, and we are really trying to attract investors here to come and put big hotels here. Instead of people going to their holidays in Mombasa, they can still come here, and so that they can put high-end hotels. So for us, as KURA and as the ministry, is to ensure that the resources which we have deployed here are utilized in the manner which they are supposed to be utilized. Duol mar KURA bende jiwo jopiny e alwora mar Rusinga kod joma tiyo gi apeyni geko ma gigero mondo ti kodgi e yo mowinjore ma ok giketho gigo ma gitiyogo gi apeynigo. We do this road project in Rusinga. We are also observing that there are motorcyclists who are flying. They are not riding but flying. So we also want to urge them to consider safety, because safety is very important. We don't want to put a road here and then we put a lot of bumps because people are not controlling their speed. And also the residents, they have never used to get this kind of tarmac. So they need also to be aware that they use the walkways that we have already established so that they can walk along. So safety is very key. Gedo mar Rusinga Ring Road ka otieki, geno nitie maduong' ni biro konyo yawo uchumi manitie alworano kod bende siro jolupo e alwora mar Nam Lolwe. E chien kacha cha Rusinga nen mana kama otimo buru. Sani kotiek yorni giwacho ni by July yorni dhi rumo. Ka yorni orumo buru wadhi tieko Rusinga ka. Omiyo koro fishermen, jok ma uso rech, koro nyalo golo rech e dho nam ma chop go e chiro e saa matin kabisa. Kendo rech dhi chopo e chiro kapod fresh. And therefore yorni dhi miyo economy mar Rusinga dongo, economy mar Homa Bay dongo. Rusinga has a lot of investment, has a lot of opportunities, but Ndarani has been the missing link. And wago erokamano ahinya ne sirikal for considering timo Rusinga Ring Road. Wang'eyo ni kama dhi mbele gi consider timo ndara mawuok Wasaria nyaka Ulugi, and also kama Sengere Ring Road mondo Rusinga bed connected, chiembwa ma wayudo ka oyudo kaka dhi e market. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.